okochoponegi kata gikia ni ang'o matimre kama dhieni to ka information chopo ne jopiny ka weche chopo ne jopiny seche monego bed ni gichope nikech ratiro ochiw mar miyo ji wach tiyudo ka jowa bedo gima wacho ni aware and informed gi gik madhi mbele gi piny. Ineno kaka nyocha ka wawacho wach mar Kenya kae mar Shakahol seche manogol no wach ni jofuambo koro kik bede iye kacha tineno ka ji chako bet gi tungni geno gi paro mang'eny to ang' nang'e nade ni ng'ato yudi ang' nang'e nade ni jowa mwamanyo gieki kara gin machiel kuom joma ni osiptal ang' wang'e nade omiyo en gima ber ahinya ni kawuono iyango kendi ipuoyo weche mag World Freedom Day matire ni issues matimre gi media kata gi weche fuambo manie piny ka. Koro onge manyalo wacho ni wamira til mamalo ahinya nikech en ratiro marwa bende kaka jopiny mondo wayud information. Omiyo kamano osechiw e katiba to en gima ber ni koro media freedom iweyo mondo media ochiw information kaka en. Mak mana ni seche moko bende nyaka media bende sieve matis ni information machiwo ni odhi ketho koso odhi konyo nikech seche moko uchiwo kata information madhi oko to kendo nyiso ranyisi marach mar pinywa when it comes to security. Koro on one hand en gima ber to on the other hand onego bed nung'iyo ni weche mwawacho gi kata mwanyiso jopiny ere kaka gini dhi konyo oganda idhi ng'iwa nade in a global perspective okwakete mana niya koro ji otho mang'eny ahinya for example like 2007 2008 post election violence miyudo ka koro ne Kenya obedo branded even before